Kwayo gol mondo tim tiegruok ne jonyuol kod jopuonjre mag gred 9 ewi yiero kit somo ma gibiro dwaro timo e gred 10. Jagoro mar Kupet bade ma Kisumu Zablon Awange wacho ni pod nitie kibaji mathoth ewi gred mar 10 mabiro miyo jopuonjre ok tim yiero makare. Moko kuom jonyuol ma Kisumu bende ogolo luor ni pod gikia makare chenro mabiro mbele e higa manyien. Binadamu wana uhai. Mimea hutoa sentensi zifuatazo. Yale ambayo tulijifunza kuhusu nini? Hapo tutaendelea na sarufi. Method mar assessment mane watiyoga godo chon nega nyithindo mokadho kabisa e mwatere national school. Kata form 4 nyithindo manogo yudo A e mwana timoga medicine. To sani en jok nyithindo mo exceed expectation kata approach expectation. Ang wawacho nyithindo mo exceed expectation ni watero gi kure. Watero gi e science to gi exceed expectations e yo manade. Koro nitie confusion. Jonyuol poko winjo kata poko ng'eyo ni assessment mwatimogi kapsea nowuok class 6 en mana exceeding meeting expectations, exceeding expectations. Onego wabed piny bwa nyisgi ni exceeding expectation ni kara ene A. Jonyuol ok understand about CBC. Kata sani nyathi okalo kod ok okalo wan wakia. An mokwongo kata tindo ka shughulika penjo nyathi ni kalo koso kikalo nikech gima sani sirikal oketo go ni ati ni ing'iyo grades go. An ok understand, by the way, si understand ni nyathi sani nyalo choose gimodwaro. Fine, kata chon ne nyathi chon kata mane wadhi school ng'ato ne nyalo choose gimodwaro. At gi part ma winje godo ndalena ne ok rach. Koro ka sirikal nitie kuonde ma pod ginyalo medo yaronwa kaka jonyuol mondo wawinje. Koro kapok wachopo gi nyathi kiwango no endo to wawinje malong'o. To ne de nitie gik moko mag CBC mok giwinji. Koro jomoko kaka de kata jonyuol onego bed ni gi explain more about CBC mondo jonyuol owinji to de man dala kocha chabo bondo winji gima CBC no omino.